achiel e alap ma Raila Odinga Stadium. Nyakwar Ramogi en historia maduong' ahinya ka nyasi ni ibago e kaunti ma Homa Bay. Kisumo yande osewinjo mitne, jo Homa Bay be koro winjo mitne. Geno nitiere ni kata jo Migori bang' alap ma Migori bende koseger, ibiro chwalnegi nyasi madongo kama gibe giwinje mitne, giwinje kaka jo Homa Bay osebedo ka winjo kuom dweche 6 mokalo, nikech ohala osebedo kitimo, jogo mantiere gotende madongo dongo osebedo ka yudo ka ohala ber, jogo ma nigo ohand aswekra matindo tindo bende osebedo ka yudo ohala kuonde miuse rech ahinya to bati gi Elia Beach. Jok mohero rech osebedo ka dhi otende mitede rech manumu, gisedhi e paya, gineno kaka dongruok chalo ka Nyakwar Ramogi Jwang'. Magi duto itimo nikech kwe mar siasa. Kinde duto iparo ni pile ka pile ni kapo ni kwe obedo to gi telo makare, dongruok biro bedo. Gin dongruok mathoth ma osetim e kaunti ni ma Homa Bay, ka bende igeno ni gin dongruok mibiro chwali e Kenya mangima, nikech ji duto gin jogo ma chulo osuru, kendo dongruok kotim to jo Kenya biro yudo thuolo mar winjo ber mag dongruok. Adwa nateri achiel kachiel, Nyakwar Ramogi Jwang', mano mino jatend piny Rachel Ruto bende osedonjo kacha, manyiso ni koro ng'atno ma donjo mogik, Nyakwar Ramogi Jwang', en jatend piny William Ruto. En nyasi ma bende thum, Nyakwar Ramogi Jwang', jok modhi adhiya ka marito arita ni ok tugnegi thum ma osebed kiloso gi jothumbe ma kaluo bende odhuro. Jok marito arita mondo one ane kaka obila dwa pangore bende odhuro. Jok marito arita mondo be one e ndege mago ka thira thira e yamo bende rito. En gima lich ahinya e kaunti ma Homa Bay, Nyakwar Ramogi Jwang'. Ka ok in Homa Bay, to kete mana e Ramogi TV, Nyakwar Ramogi Jwang'. Wateri achiel kachiel nyaka e alap ma Raila Odinga Stadium, kama nyasi mar 62 mar Madaraka Day dhi e nyime. Basi kwa parapanda hizo ni dhahiri shahiri kwamba anajiunga nasi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, na niombe kwa heshima sote tusimame kumkaribisha Mheshimiwa Rais tukiongozwa na bendi yetu. Boni. Haya, wapi makofi Homa Bay? Karibu Mheshimiwa Rais William Ruto. Peperusha mikono, peperusha mikono wananchi. Bendera, bendera, bendera. Moja, mbili. Karibu Mheshimiwa Rais Homa Bay, utuongoze kwa sherehe za Madaraka. Moja, karibu. Peperusha bendera, kila moja peperusha bendera. Karibu Mheshimiwa Rais hapa Raila Odinga Stadium. Karibu, tunakupenda, tumesubiri, siku imefika. Wanafunzi, tupeperushe bendera, tupeperushe bendera juu kabisa. Karibu, makofi, makofi. Haya, bendera, bendera zipepee, bendera zipepee kabisa. Karibu Mheshimiwa Rais hapa Homa Bay, utuongoze kwa sherehe za Madaraka. Wapi vigelegele? RS6, vigelegele kabisa kwa Mheshimiwa Rais. Karibu tumsalimie Mheshimiwa Rais, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Karibu. Moja, mbili. Karibu tumsalimie Mheshimiwa Rais, punga mkono kwake, peperusha bendera kila mmoja. Karibu. Mheshimiwa Rais, kwa sherehe ya leo, kauli mbiu maji yetu, thamani yetu. Karibu. Haya, tupeperushe mkono kabisa. RS4, RS4. Karibu. Moja, mbili. Karibu Mheshimiwa Rais, Homa Bay, Raila Odinga Stadium, utuongoze kwa sherehe ya 62 ya Madaraka. Karibu, karibu. Wapi makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wananchi? Karibu, karibu Rais wetu, tunakupenda sana. Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Rais. Asante sana Maroon Commandos. Asante Maroon Commandos. Asante Maroon Commandos. Niombe kwa heshima tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.